Citizen ka bende gik moko osebed ka kilose kendo osebed ka chakwa luwogi achiel kachiel. Jatendwa e kambi ka anya mar Ramogi TV Jay Bonyo no osebedo wacho ni tiagas ka donjo pacho kae gikale migawo no mano mar arita to jogi nigi details te tiagas mutigo ni ogole kanye uti kode nade e yo machal nade to gigi te yudo ka timre nyaka kawuono to ngi okang' moro mosekawa mar nyericha sani pod winje nitie machielo bed mano timre Kitengela mano kilala mar wuod luo moro achiel wuod luo machielo chako tho mano timore Kakamega kama oganda nitiere timedo mana siem jogo manyayo tulo e weche mag siasa ne unugunja olale maru bene un gi tiagas nundiko barua kona utime nade nyakura muge jona dangi kaka chal mar piny Kenya e gwenge ka basa moro ma jo Linda Mwananchi kata Linda Ground samoro klu kata ok tim erokamano Cleophas. Aparo ni kirango ji ariyo mowuoyogo, waziri mar tend migawo mar arita owuoyo ka jasiasa ok owuoyo kaka waziri nikech kiwinjo kokwano kuonde ma tulo osemuochie ineno jomo kwano. Namba ariyo en gumiwachono na risase hand grenade tear gas kadonje Kenya bedo procured gi sirkal. That cylinder mar tear gas nigi number and gi information. Police ma Kenya gi DCI nigi capacity mar kao kata opoklo risase kata gino mang'eyo ne en mowuok kanye. Ing'ene gima owachono minonwa ne sani jopiny ma kawaida nigi risase nigi tear gas nyalo timatima. Koro osechako admit ni nitie a lot of gaps e sirkal in terms of gik ma sensitive ni lwet jopiny. Kineno kaka PS owuoyo, PS otemo blame, ineno kaka gik mosebet katimre Migori ma jasiasa moro siemo moro to gigore ngum giwegi kanyo ing'eno onge kama dikwenye polis nikech en gumosebet kaneno josiasa moko okawo siasa moloko gir lweny. So mano bedo individual responsibility, but gima dwa wacho overall en i Kenya nitie gimiluongo na association, right, freedom of association, freedom of assembly. Buche mosebet katimre seche moko kineno gik matimre kaka mano timre Kitengela en seche moko sirkal ema timo gigi, sirkal nyiso luoro margi ne buchegi nikech kineno mande Kitengela cha nineno gach polis kodonje diere ma lisasego nyathi manogo lisaseno gi nini mag lisasego yudre ing'en nen marango. Aparo ni seche moko bende nitie kuonde ma polis ema kose, nitie kuonde moko ma josiasa ema kose. Wan rally nyocha wan go Ugunja marwa ma every rally nen gi ji mokalo 3,000 to onge lweny mane nitie kila mahali. Polise bende ne onge mang'eny, ne gina jomoko ariyo mobiro neno gima dhi mbele, but aparo ni issue ma security kod political violence en gima koko kaw na twachon gumigawo motele ma ji ochako kawo responsibility of their behavior to en wachiwo thuolo ma yiero mabiro en kaloso bura to Cleophas okdwa to kaka waziri wacho ni ji nigi tear gas go ji bro chako ketho buche jowetigi ma buche ok bitimre. So en discipline ma migawo nyaka kaw koko kawo side mora mora nigi support kanye kata kanye. En goma nyaka timre ma koko timre to wadhi yiero ma rallies te bro ga bede koko ma ng'ato tinga tear gas to muoch ariyo to bura kethre. So migawo mar arita kwe must come out very vividly without supporting any side, whether opposition, government, third force, fourth force, linda inchi, linda tumbo, linda ngogo. Mondo ging'ene chiwo arita kwe en ratich sirkal, chiwo arita kwe en ratiro ma jopiny oripo bedo yudo kwe kamora mora magirome. Mondo kik wabed gik moko timre to wachako blame ji, wachako blame individual, wa blame sirkal, wa blame police, wa blame josiasa. Mano en ting ma sirkal, katiba mi sirkal marito japiny mora mora gir chik mar ratiro. Erokamano. Samuel. Yes. Antiere edika. Gigo motemore ka weekend